Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwara mwiko tenre kod mano watudre achiel kachiel kod Bishop mar kanisa mar Vosh mabende ntiere gwenge mag Sondu mondo mi wawinj ni to chal nade e gwenge mag Sondu gi odhiambo masani to duond kanisa en ang'o e kinde ni mabende osegol gik ma opogore kata mana paro mopogore osewuok koni kod kocha jatend migawo mar arita kwe ma iye Ngire Kithure Kindiki bende oseloso. Watudre kanyo kod Bishop Silas Owiti e yor sime mondo mi watwa kode. Bishop, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa e weche manyien mag ang'ich welo. Mana kwa dhi achiel kachiel nyalo yangonwa nyinge tinyiswa ni to ene kanisa mane to gwenge mag Sondu odhiambo masani chalo nadi kaka achiel kuom jogo motelo ne kanisni kendo kanisa na achiel kuom mago mantiere e boma ma Sondu. Erokamano Emmanuel. Mokwongo an Bishop Silas Owiti, Auxiliary Bishop Silas Owiti mar Voice of Salvation and Healing Church, Nyakachi region. Kaluwore kod tulo mosebet Sondu market, an kaka achiel kuom jatich Nyasaye ma jadolo maduong' ma Nyasaye okete piny Sondu. Ok waseneno maber ahinya kaluwore kod tulo mosebet kawuok kanyo. Nikech Sondu en kama duong' moting'o tribes adek madongo ma ji yude konyruok kendo oganda mang'eny moluore gin jo kanisa. Kendo sama jo kanisa ni kanyo to konyruok gi wuok e Sondu market. Omiyo nyaka sama wan go ni tulo mosebet kanyo osemiyo watich matek kaka jotich Nyasaye man kanyo. Nikech nyithindwa masomo sani ok nyal dhi sikul, sikunde 7 molor. Jonyuol mamanyo pesa ne nyithindogo be ok nyal yudo konyruok sani nikech mane kama giyude konyruok ma gipuonjogo nyithindo to kendo kanye kama giyude konyruok ma gikonyorego e mier gi tije mopogore. Omiyo an kaka jatich Nyasaye ma jadolo awinjo ka chunya lamo Nyasaye mondo mi winjruok makare obedi e Sondu chiro kendo Sondu alwora kaachiel kod neighbors mawa mawuok Kalenjin. Gin owetewa kendo wasebedo kodgi kuom kinde marabora. Kendo kaka kanisa waonge kod kiew Nyakach kaachiel kod Kalenjin. Omiyo ka jotich Nyasaye kata jowetewa mochung' ne arita kwe nyalo dok piny e chungo tulo machal kama, to nyisore ni wan kaka kanisa koro nego wawuogi nikech wan bende wan wang' piny kendo watudo piny kod polo. Omiyo ka otamo piny to koro akwayo alwora mag Sondu duto te, kanisni waduto ka ok wang'iyo ni wuok e dot mane, mondo mi wakel kwe makende ma permanent mondo jowa oyud kwe musiko mondo piny Sondu bende oyud dongruok e yor uchumi mar Kenya kaachiel kod loso chunje mag jo Nyasaye marito ni chieng' moro dhi ocham ngima musiko nyaka chieng'. Bishop manaka ok kendo ok ber kaka ma jo Nyasaye nitie jowete chandore kendo dhano tho kineno to ok nyal kweno ok nyal rumo. Koro chal ka gima tich Nyasaye man kanyo bende ok nyal yudo teko nikech gimotamo piny ok nyal tamo Nyasaye. Bishop, ma ok tielo mokwongo ma tulo ma kamaendi bedo e gwenge mag Sondu. Ma ok en tielo mokwongo. Kaka kanisa mosebedo kanyo, usebedo kukawo okenge mage mar neno ni gik makamagi ok onuore kendo nikech koro maendi ok tielo mokwongo ma gima kama timore Sondu. Okenge ma wasekawo en gabedo mondo mi waluongre kendo wawuo kendo wachiko itwa kaluwore ni kanisa gi sirikal gitiyo kaachiel. Omiyo sama giluongo, sama kanisa bet piny to security kata jotendwa mag sirikal be jabetie mondo mi wariwre kanyakla mondo duondwa wang' achiel. Mano wasebedo ka watimo kendo kinde duto nitie achiel kuom jatich kodwa ma Daktari Atela
osebedo ka riwowa kaachiel kod jo Rift Valley gi jo Nyakach e grassroots ma osekelo ga ka waromo kanyo several ma bende wakwano ni en achiel kuom gima osemiyo tulono ok osenya ahinya, to koro kamochopeni waneno ka dwaro mondo mi wachak wakaw ndamo machielo nikech nitie sama ji wuoyo to ji winjore, to tok wuoyono ineno ka kuon ma ji owinjore moko dok piny ema chak kelo chandruogegi. Bishop, wach ma kanisa nakwayo e lo dolo kendo e duond kanisa ni wan kaka jodolo bende koro wawuok oko motegno mondo mi wachung' ka wasiro wachni, kata ka sirikal ywayo mos to wan koro waywaye mbele madwa pogore gi sirikal mondo mi koro waduok wachni ne Nyasaye moloyo gimoro amora. Bishop, wachni osebed kitudo kod rowere ma bende wachni mawuok koni manoho mar Okak to kod mago ma wuok Nyanza. En ote mane minyalo miyo rowere go odhiambo masani kotenore kod weche mag kwe to kod bedo ni ginyalo bedo jogo manyalo hore kata gare mondo tulo ma kama endi kik dhi nyime nikech gine jok minyalo wachni gisewo gi weche mag monj machal kama? Erokamano Emmanuel, ote madwani mondo ame nyithindwa ni nyaka ging'e malong'o ni kwe nochakore chon, kendo ka ok ginyal rito kwe to gin bende ber ma ginyalo biro neno kata ne nyithindgi ok nyal biro bete. Omiyo kama gisechope gin bende nyaka koro gipogre gi weche midhiro gigo ma ng'ato nyalo chung'e toke gi siling 50, inego nyawadu, inego nyaminu, inego wadu makiny ema nochung' kodi kamoro, to kendo en ema kiny kata kionge to pod ngimano dhi mbele mana kaka wan bende ne wuonewa orito kwe, emomiyo koro wayudore sani kendo iluongowa ni jodolo. Omiyo kijendewa, yudewa nyaka bende watem matek mondo gidonj kuom Nyasaye, mondo Nyasaye oyaw pachgi malach nikech thothgi bende tiyo kod yedhe mamero ji, ema miyo koro kata oyudo gimoro mathis to timo gima thin no ok nyal biro miye one matunda moro mbele kanyo. Erokamano Bishop Silas Owiti kuom yudo thuolo mar loso kod nyakwara Ramogi. Mane kanyo Bishop Silas Owiti mar kanisa mar Vosh ma bende nitiere chuny boma mar Sondu kogolo pache kotenore kod weche mag tulo ma osebede gwengego ma bende osegolie dhok koni kod kocha kamoting'o jotelo mag Azimio, jotelo mawuok e kaunti mano ma Kisumu kaachiel kod chike mabende chike to kod lokruok ma odhiambo masani ogol kod jatend migawo mar rito kwe ma iye Ngire Kithure Kindiki. En wach ma pod wamedo luwo ka wakelo report